Weche moko nyakwana monga jwang' ni jago moro ma ike ni diere ne stima ochwado ma owito ngimane. Seyobe notemo tudo stima taro mar chike gweng' ma Kitambo Central Assembly Location ma yudore Rarieda Sub County e County ma Siaya. Jagono ma nyinge George Omondi mawuok Kisumo, ripoti yango ni nyoyud ringre ne ka oliero e siro mar stima kolure kod masirano. Komanda mar obila mar Rarieda Sub County Fredrick Alata noyango wach ne ka olero ni jogweng' mag kone manyone no jagono ka ringre ne oliero e yiend sitima ma ochuo chiwo lipot ne obila. Apisa mag Kenya Power nyochopo kanyo kanyakla gi apisa mag obila mar rango chal mar jagono, kata kamano gi thuolono nyoyudo ka oseninde bade. Somebody was spotted hanging on the electric post. So the person who actually spotted this reported to police. So police went to the scene accompanied by the Kenya Power personnel and retrieved the body of one male adult. This is someone who hails from Kisumu and is called by the name George Omondi, who is believed was up to something which is not authorized by the Kenya Power and Lighting. It is something that happened in Kitambo village. That is the East Assembly. Yeah, so I can confirm that it took place. Bende ne olero ni nonro mohiu magisatimo yango ni jagono nyote motudo sitima machiko kopwodho, kata kamano owacho ni nonro matut to pod dhi nyime ka otenore kod wachno. Ringre mar jagono nyotere kar kano ringre mar jomotho ma Bondo Sub County Hospital mortuary ka irito timne bero. We suspect that this is a case that could be of illegal connections, but we will establish this at the end of the investigations. This is just a suspicion, maybe preliminarily as we dig into the matter. The body was removed from the scene and taken to the morgue. Yeah, the body was removed to Bondo General Hospital mortuary. As we wait for further investigations into the matter, so we at Rarieda, we are dealing with the case. Komanda mar obilano ne ojiwo jopiny gwenge ma kono mondo mi obed ka dwaro jogo man kod lony e weche mag tudo sitima ema mondo mi koro tudnegi sitima kaka yo achiel mar geng'o masira maket koda mano bende ne olal gi ngima ojanano. Members of the public ought to be very careful and we need to be law-abiding citizens, because now we are losing a life. It is not really good enough. So members of the public have to be very careful about this, and we want to encourage them as well that whenever they spot such people trying to do such kind of things, that they need to report to us, and then we need to take action as soon as possible to prevent such kind of occurrences. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno.